3, 2, 1, 0. Introduce yourself. Hello, my name is Nikki. Welcome to Low English Dictionary. Hello, good afternoon everywhere, wherever you are. Oimore, warwaki ainya embui mar Luo English Dictionary. Kawuono wan kod Nikki, wadwa kelo ni twak mar pimo. We want to talk measurement. So Nikki is going to read. We are going to teach ourselves how to read Luo language by measuring. So twak mar pimo. Nikki wach ni twak mar pimo. Twak mar pimo. Good. Twak mar pimo. Twak mar pimo. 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 Good. So if you're new to our channel, please consider subscribing. And those who've been supporting us, thank you so very much. The beautiful work that you've been doing for us. So this is us. Hey, everybody. And welcome so very much. So today's lesson, let me just look for the lesson now. And we shall talk about twak. One moment. Nikki, you can talk to people as I organize this thing. Okay. Hello, welcome back to Low English Dictionary. I'm Nikki. He is again. Talk in Luo. Oya ore, arwaki embui mar Low English Dictionary. Video mar sani en twak. And welcome. Erokama warwaki. So, wachake. Let's start. Emma ne odhi e sikul kawuono gokinyi. Emma ne odhi e sikul kawuono gokinyi. Emma ne odhi e sikul kawuono gokinyi. Emma no Ne odhi. Emma ne odhi e sikul kawuono gokinyi. So that means that, okay? Then let's move on. E sikul ne opuonje yore mag pimo gik ma opogore opogore. E sikul ne opuonje yore mar pimo gik ma opogore opogore. Read that again. E sikul ne opuonje yore mar pimo gik ma opogore opogore. E sikul ne opuonje yore mag pimo gik ma opogore opogore. E sikul ne opuonje yore mar pimo gik ma opogore opogore. Japuonj ne omiyogi fut kod usi mondo gipim giyud bor gik ma opogore opogore. Japuonj ne omiyogi fut kod usi mondo gipim giyud boro gik ma opogore opogore. Japuonj ne omiyogi fut kod usi mondo gipim giyud bor gik ma opogore opogore. Japuonj ne omiyogi fut kod usi mondo gipim giyud boro gik ma opogore opogore. Mondo gipim giyud bor gik ma opogore opogore. Mondo gipim giyud bor gik ma opogore opogore. Good. Emma ne opimo bug kwano. Ne oyudo ni bugno en inji 10 kuom inji 7. Emma ne opimo bug kwano. Yudo ni bugno en inji 10 kuom inji 7. Emma ne opimo bug kwano. Ne oyudo ni
bugno en inji 10 kuom inji 7. Emma ne opimo bug kwano. Ne oyudo ni bugno en inji 10 kuom inji 7. Suzy to ne opimo dhot. Ne oyudo ni dhot ni kod bor mar fut 6 kuom fut 3. Suzy to ne opimo dhot. Ne oyudo ni dhot ni kod bor mar fut 6 kuom fut 3. Suzy to ne opimo dhot. Ne oyudo ni dhot ni kod bor mar fut 6 kuom fut 3. Suzy to ne opimo dhot. Ne oyudo ni dhot ni kod bor mar fut 6 kuom fut 3. Correct. Japuonj ne onyiso jopuonjre mondo owach pimo mane giyudo. Japuonj ne onyiso jopuonjre mondo owach pimo mane giyudo. Japuonj ne onyiso jopuonjre mondo owach pimo mane giyudo. Japuonj ne onyiso jopuonjre mondo owach pimo mane giyudo. Japuonj mondo owach pimo mane giyudo. Pimo mane giyudo. Pimo. Again, read the whole thing. Japuonj ne onyiso jopuonjre mondo owach pimo mane giyudo. Nyithindo duto ne oriwore ka nyiso jowetegi gigo mane gipimo. Ne giyudo pim ma opogore opogore. Nyithindo duto ne oriwore ka nyiso jowetegi gigo mane gipimo. Ne giyudo pim ma opogore opogore. You've read the wrong thing. Nyithindo duto ne oriwore ka nyiso jowetegi gigo mane gipimo. Ne giyudo pim ma opogore opogore. So read the whole thing. Let's read together. Duto ne oriwore ka nyiso jowetegi gigo mane gipimo. Ne giyudo pim ma opogore opogore. Read by yourself. Nyithindo duto ne oriwore ka nyiso jogo mane gipimo. Ne giyudo pim ma opogore opogore. Good. Kane gitieko, olang' ne oywak ma nyithindo te owuok e sikul ka ochimo dala. Kane gitieko, olang' ne oywak ma nyithindo te owuok e sikul ka ochimo dala. Kane gitieko, olang' ne oywak ma nyithindo te owuok e sikul ka ochimo dala. Kane gitieko, olang' ne oywak ma nyithindo te owuok e sikul ka ochimo dala. Kane gitieko, olang' ne oywak ma nyithindo te wuok e sikul ka ochimo dala. E yo, Emma ne ochako pimo yiende kod lum. Emma ne ochako pimo yiende kod lum. E yo, Emma ne ochako pimo yiende kod lum.
eyo ema ne ochako pimo yiende kod lum. Okay. Emma ne opimo nyaka tipo mar osiepne ma ofwenyo ni tipo lokore kaka piny luorore. Emma ne opimo nyaka tipo mar osiepne ma ofwenyo ni tipo lokore kaka piny luorore. Emma ne opimo nyaka tipo mar osiepne Emma ne opimo nyaka tipo ma osiepne ma ofwenyo ni tipo lokore olokore kaka piny luorore. Again. Emma ne opimo nyaka tipo mar osiepne ma ofwenyo ni tipo lokore piny luorore. Kane ochopo e ot, Emma ne onyiso min gi kaka ne opuonje tiyo kod fut e sikul. Kane ochopo e ot, Emma ne onyiso min gi kaka ne opuonje tiyo kod fut e sikul. Good. Kane ochopo e ot, Emma gi kaka ne opuonje tiyo kod fut e sikul. Kane ochopo e ot, Emma ne onyiso min gi kaka ne opuonje tiyo kod fut e sikul. Good. We'll take a short break just to say hi to the following: Moses Kamau Ndegwa, Jagoma Ray Tenge, Geoffrey Mutei, Game. Thank you so much for supporting the channel and for watching. And we hope that we're getting a lot of positive feedback from you. So thank you so much. So we shall continue again. Just read that slide. Kane ochopo e ot, Emma ne onyiso min gi kaka ne opuonje tiyo kod fut e sikul. Min Emma ne opuonje kaka onyalo pimo pi dakuon kod okombe. Min Emma ne opuonje kaka onyalo pimo pi dakuon kod okombe. Min Emma ne opuonje kaka onyalo pimo pi dakuon kod okombe. Pi dakuon kod okombe. Kangi Luta, thank you so much. Wuon Emma bende ne opuonje kaka onyalo pimo kuoyo kod opawo. Wuon Emma bende onyalo pimo kuoyo kod opawo. Ne opuonje kaka onyalo pimo kuoyo kod opawo. Pimo kuoyo kod opawo. Good. Kamano e kaka Emma ne opuonjore pimo gik ma opogore opogore. Kamano e kaka Emma ne opuonjore pimo gik ma opogore opogore. Again. Kamano e kaka Emma ne opuonjore pimo gik ma opogore. Again. Kamano e kaka Emma ne opuonjore pimo gik ma opogore opogore. Good. So I hope you enjoyed this video. And this is how you can get us. We have a YouTube channel, we have a Facebook page, we have an Instagram channel. Page, and we have a Twitter handle. So you can get us through all this. So I'll just leave Nikki to read the whole thing again by herself without my intervention, and let's see if she did justice to the learning. All right. So thank you so much for those who supported this channel. Those who have been watching us from the beginning, thank you so very much. And we are hoping that we are making a difference. Those who have their children, whose children are trying to learn Luo, don't be afraid to just make them
read. Reading is one form of learning. So make the children read and teach them how to. You just need to send us an email that, hey, I need the free book, and we shall send you the free books where you can practice reading with your children. So Nikki, take it away. Emma ne odhi e sikul kawuono gokinyi. I want you to do twice every time. Emma kawuono gokinyi. E sikul ne opuonje yore mag pimo ma opogore opogore. E sikul ne mag pimo gik ma opogore opogore. Japuonj ne omiyogi fut kod usi mondo gipim giyud bor gik ma opogore opogore. Japuonj ne omiyogi fut kod usi mondo gipim giyud bor gik ma opogore opogore. Emma ne opimo bug kwano. Ne oyudo ni bugno en inji 10 kuom inji 7. Ne opimo bug kwano. Ne oyud ni bugno en inji 10 kuom inji 7. Suzy to ne opimo dhot. Ne oyudo ni dhot ni kod bor mar fut 6 kuom fut 3. Suzy to ne opimo dhot. Ne oyudo ni dhot ni kod bor mar fut 6 kuom fut 3. Japuonj ne onyiso jopuonjre mondo owach pim mane giyudo. Japuonj ne onyiso jopuonjre mondo owach pimo mane giyudo. Nyithindo duto ne oriwore ka nyiso jowetegi gigo mane gipimo. Ne giyudo pim ma opogore opogore. Nyithindo duto ne oriwore ka nyiso jowetegi gigo mane gipimo. Ne giyudo pim ma opogore opogore. Olang' ne oywak ma nyithindo te wuok e sikul ka ochimo dala. Before we proceed, thank you so much, Grace Report. Grace, you've been so much, you've supported our channel for a very long time. Thank you very, very much for your contribution. And God bless me. God bless you for supporting us and for just encouraging us forward. Ka ne gitieko, Olang' ne oywak ma nyithindo te owuok e sikul ka ochimo dala. Again? Ka ne gitieko, Olang' ne oywak ma owuok e sikul ka ochimo dala. Eyo, Emma ne ochako pimo yiende kod lum. Emma ne ochako pimo yiende kod lum. Emma ne opimo nyaka tipo mar osiepne ma ofwenyo ni tipo lokore kaka piny luorore. Emma ne opimo nyaka tipo mar osiepne ni tipo lokore kaka piny luorore. Ka ne ochopo e ot, Emma ne onyiso min-gi kaka onje tiyo kod fut e sikul. Ka ne ochopo e ot, Emma ne onyiso min-gi kaka ne opuonje tiyo kod fut e sikul. Min Emma ne opuonje kaka onyalo pimo
pimo pi, dakwon kod okombe. Min Emma ne opuonje kaka onyalo pimo pi, dakwon kod okombe. Wuon Emma bende ne opuonje kaka onyalo pimo kuoyo kod opawo. Wuon Emma bende ne opuonje kaka onyalo pimo kuoyo kod opawo. Kamano e kaka Emma ne opuonjore pimo gik ma opogore opogore. Kamano e kaka Emma ne opuonjore pimo gik ma opogore opogore. Good. So we've been trying our best, and Nikki has tried. She's made a few mistakes, but that's the reason why we are learning. We are learning so that we can make mistakes and make corrections. So, as I've said, if you need a book, just send us an email, luoenglishdictionary@gmail.com. Just say in the email, just say I need a book, and I will be able to send it to you immediately. Otherwise, thank you so much for those who've been supporting us. Beatrice Wangui, thank you so very much. Anna Kot, thank you very much. Alamin Nyakwarupondo, Erokamano. Who else? Grace Report, we can't say this enough. Thank you so very much. Kangi Luta, thank you. Alamin Nyakwarupondo, Kangi Luta, Game, Geoffrey Mutei, who else? And everybody who has been giving us encouraging support. Now, if you enjoyed this video, watch it. If you enjoyed this video, please make sure you subscribe, turn the notification bell on, and wait, I forgot the last slide. You're not on the microphone. Oh, if you enjoyed this video, please make sure you subscribe and turn on the notification bell. Give it a like. We appreciate it. We are on our pages are Luo English Dictionary on YouTube, Facebook.